kod kithor mar weche go koma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala Urunade. Oganda jokanya kamoro mora. Magiru eto moro yo dala kwa chita ofisi kan. Nyagweno body nyagondo mixed. Nyagweno body nyagondo mixed. Gege among others. Okay. Then that man was a Gera Chela Ngingege Bede Modoki 1GP Manya Kachka Nakachwata Manya Kachka Nakachwata supply Kundema Buka supply Kundema Bukari water when the intake, the treatment and the Manuakate on the Mondo Ubek for Manuakate on the Mondo Ubek for public. So those kigi and about 13 in my word. Only two assumptions in Mokogi. Namarani Giongi, Katakitomi, women group, Nimondoran, Kata youth, Kama is ready to negotiate a man of problem. To you know, can I get him? To you know, can I get him? Na yudo kayore mang'eny jiro kata joga ma japiko ne ok chuk ng'eny jiro kata joga ma japiko ne ok chuk kuonde moko maka koro gichokro gi okara kara gi kier mine yo piny adetemo mayore mana yudo karicho ne an gi yo mawuok Kulung got kuchiro iluongo ni Chuny Maler nyacha ne waseloso mwadino to maber then an gi yo masani aloso iluongo ni Radienya kalo mokwongo. But Nyong'o having been the planning minister, apani ben oneno ber ne gima no fail, so he wanted to implement that county, which I still believe is a very good 90 million ni MCS mokoko ne kata tingi ni wadgi an aneno zingo ya ona yo kilomita dek no chako 92 kano wacho ni ne nitie gik moro manodwaro ni ko ng'ato loan kano wacho ni ne nitie gik moro manodwaro ni ko ng'ato loan the loan nini odio tami mo wala ne okodi bele okonego pay onego jo banko di man assessment ka vi fele to chako medi pesa mundi igo ala mundi ota yawe ma wuoko Kemba nyaka Kasiguda mano ya wapatna gi Senator Muma waolo makuto yao yo maro mawuok junction kadi to Kenyaki kendo yao kadi umanya Mheshimiwa Catherine Muma. Senator Muma ya Yes. Wapatna go Pande actually finance almost 50% of that project. Contracted. So what was lacking was supervision to get transparency. Let us work on this and get jogi mondo timgi. Bineno ka jopiny rwako tijego edo kod chuny achiel kendo Mwalo mafuta chi neno ka gas ni kocha, nyauke ni koni, and we are bonding. Machines go out and wood. Jenny woni, and we are bonding. Machines go out and wood. Jenny was Mamokoka. I don't make it thing that will give you Mheshimiwa Magidi bed no timon kech koro igose kayo machiegni ken ni to unemulogo nyadiriyo koso nyadidek ken ni to unemulogo nyadiriyo koso nyadidek koso in mari ni wegi ka logo mane to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka
e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo e gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich Itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Mogo kuom dispensary kanyakla koda ute thuoth thieth gweko matindo tindo kanyakla koda ute thuoth thieth gweko matindo tindo mabende gisekete pesa mabiro ni jogo eko mabende wuok nyaka South kokatieko chenro ni eri e tielo ni eri market kod Maindi. Erokamano ahinya. Welo nitie kaendi Abdalla Otieno mano mar Katito pod hogo tache chenro kaendi mabende luwo e yono ero makare, wanyiso mor marwa kodu e yono ero makare. Erokamano ahinya ne oganda duto.